maiti ago nyalo kamano maduong' ahinya kendo arwaki e TV mar Lolwe. Maendi en twak mapile mabedo godo bang' weche manyien mabende ong'ere kaka kuku mar wach, kaka ong'eyo wawuoyo ahinya e wechego eko mag dongruok e Luo Nyanza. Odiochieng' ma kawuono wago ng'wech kendo wan e gwenge ma Kogelo kendo waduogo e riwruok mong'ere kaka Sowo, mabende en riwruok makonyo joma mine ma chuogi osetho kaachiel kod nyithindogo eko mag kich. Kamoro amora ma intie machielo mikeloni kod an Jeff Olumba. Kapo ni in gi ote moro amora, yoronwa e namba ma en 2 kata Facebook page marwa ma en Lolwe TV kata Twitter handle marwa ma en @Lolwe TV. An kod wendo e studio kendo abiro rwake mondo onyiswa ni mang'eny motenore kod Sowo. Jatelo rwake e studio DT. Erokamano ahinya. Erokamano ahinya. Ibiro nyiso oganda maneno TV mar Lolwe ni to in ng'awa to in ang'o mar Sowo? Sowo an mawuoyo kani an iluonga ni Henry Odera Sidega. An assistant coordinator mar Sowo. Sowo ni iluongo ni Safeguard Orphans Widows Organization. Sowo ni nene ochakore e higa mar 1997 to kod 7. Sowo ni nene ochake kod jaduong' Peter Udie kane gin kod Mama Sarah Obama kod Masat Onyango. Nene gichake matheny kamano kuri ka bang'e kokao gimoro dweche 2-3 eka nene an bende achaka donje wan kod jaduong' moro kanyo bende miluongo ni Sam Onyango. Kuro Sam Onyango nobedo coordinator to an giyiera kaka assistant. Wasebedo kwasedach kod Sowo, kwasebedo kwadhi kode mwasedach kode kabisa kane wachako mana kod miyo nyithindo matindo kaka dikonyre kod weche mag chiemo e school. Ne wamiyogi school uniform, wamiyogi kalambe kod buge mondiki e Sowo. Ne wasebedo ka wadach kodgi kwa akanyo wadonje step machielo wadhi e klas 8 nikech ne waneno ka nyithindo mag jo klas 8 gin nyithindo makoro jonyuol gi bende samoro onge, samoro bende gin moko bende nitie. Koro kune wapogogi, ne wakao school uniform wamiyogi set mondo mi gibedgo, to koro ne wakao nyithindo moko kanyo bende mwanyalo tero secondary school. Ok ne wadewo ni nyithindo mokalo maber, but ne wakao nyithindo duto te mane nitiere mane wan go. Ne wanyalo kao school ka school, ne wanyalo kao nyithindo ariyo. Mane wachako gi nyithindo 10. Mama ne gimane Mama Sarah Obama ochako go mondo mi odhigo nikech tho matindo biro masani ni nego nyithindo ahinya. Ago erokamano kubiro kendo miya duong' kata wang'a ni oluoro chieng' to miya duong' kendo amor kendo endelea maber. Adwa mondo yudna gik moko kama. Mae gima tino ni e piny ka. Kikiket ni indiko igo tito simo biro nadwa pesa dhi go osiptal. Bet ng'ama imbe dhi no osiptal ka in wuon kungo gi holo en gima ber. Maendeleo ma ng'ato ng'iyo kaka dochiem en gima ber. An apuonjo nyathi gi pur kanyo ne pod wadhi Nandere Janero ema teri olayo nadwa nyathi no somo. An ok asomo to koro kang'iyo somo gima somo timo to ber na kendo arwako barupi kata kiyudo nyathi somo ni an adhi dwaro na josomo. Apuonjo Obama senior higni 6 niya nadwa nosomo nyaka otiek kodhi Maseno pod an ema tero olayo Siaya Ndere. Kata kamano somi apuonjo nyithindo mathagre koda ka nyithi put koda joma nong'ad lietgi nyogi yudo degree malich nyaka Moi University nyaka Nairobi kamoro amora kata nyithi Kikuyu go ok abagwa gin jo-Adam gi Hawa to ng'amomiyo ok abagwa to Peter muneno ni osejola kachieth mojono ng'ut dede. Omiyo kauna maendeleo ka gin gi Odera an nachayo gimokele jomikonyogo. Yando kele ma ok yot kata kamidonje. Inasepoge to katere siro katere skulu grup nakao okadwaro okele ng'ama onge go.
Tambi an go kata kacha man nyathi be kipito inango yeki. Abilo matin maber. Mana kamano oni tute. Yoni okago muri nyaka pogu gigi. Oklo giparo, oklo jeso, oklo goyma, oklo jeso, oklo kawundo, oklo jeso, oklo gipesa, oklo. Kane waloso kod jok ma oseneno ber kata moseyudo konyruok kawuok kuom riwruok mar Sowo mano Safeguard Orphans and Widows, maendi e wach mane gibedo godo ne oganda. Chunka mokwongo adwoko ni Nyasaye erokamano kuom chopo odiechieng' ma kawuono. Nyinga iluongo ni Clarice Juma Ombok. An Nyakagwa taloko dak Ogelo. Koro an Sowo ma pap gori. Koro Sowo Sacco waseendelea go to osekonyowa kuom yore mang'eny. Osedongowa, wakungo to waholo. Kendo wapuonjogo nyithindo, waloko go ohala e chiro to waduoko. Kendo ko wasetieko chulo gowi kendo wachako waomo. Mane ber mar Sowo Sacco mwaneno ka konyo erokamano. Sowo nochakore higa mar 1995 kanye mane Sowo Sacco ochakore. Wasebedo kwa tiyo maber, wasebedo kwa timo gik moko maber. Ne wachake kaka CBO, kendo kama ne wachake CBO no, jakom marwa ne ni Peter Oduor kaka chairman marwa. Wae wan kod jalup jakom ma en an, wan kod ng'ama iluongo ni coordinator iluongo ni Sam Onyango, entiere ne wachake kaka CBO. Mama Sarah Obama ne en patron marwa mar Sowo, kendo kama ne entiere patron osetiyo kodwa maber. Nochaka kaka puonjo nyithindo, ne wachako mana gi puonjo nyithindo kende. Nyithindo wasepuonjo maber ko a higa mar 1995 koa kuno nyaka kawuono, kendo kwasepuonjo nyithindo ka kende. Wasepuonjo nyithindo kuonde mopogore opogore, wasepuonjo nyithindo Kanyicha County kudo kobiro ne wan districts ne wasebedo mopogore opogore. South Nyanza, Homa Bay County, Migori County, Michelle Obama ni Migori County, Mawego Girls ni Homa Bay, mago kuonde mwasebedo kwa stiye. Kochopo higa mar 2000 to kod auchiel ne wachako Sowo Sacco. Sowo Sacco ne wachako nikech puonjo nyithindo mwasebedo kwa puonjo. Ok waseneno ka jonyuol man kod dich ng'eny kendo giywago yor pesa mondo mi ng'ato time maber, oyudie gima onyalo loso mondo puonjre godo e Sowo kanyo, mondo odhi puonj godo nyathine manitie. Nikech nyithindo kadho maber to gionge kod yuto ma jonyuol gi nyalo yudo mondo mi odhi okonygi. Koro ne waneno ni kaka lwedo bende chiek, ka wamedo kod Sowo Sacco ne nyalo bedo maber. Omiyo sama wantiere ni wan e group moro miluongo ni Ngulu Karumo. To Ngulu Karumo kaeni wasetiye matek, kendo Ngulu Karumo ka ne Sowo okawe nyithindo 10. Nyithindo 10 gi wasepuonjogi, moko wang' ni dhi timo form 4 kama wantiere. Iluonga ni Oseya. I'm a member of Sowo Foundation. Sowo Foundation means, or in full, it is a Safeguarding Orphans, Widows Foundation. Kwa majina naitwa Grace Owuor ama Reki. I work with women and youth, and I would like to see their lives change.
That's why this organization, this foundation is here. So is trying to empower women and youth so that their life can change. Wasikwae wako tu pale pale. Kila mbunge akikuja, any aspirant anasema anataka kuanzisha biashara ni car washing ama mama mboga. I want the women's lives to change so that they can empower their children, they can take care of their children so that we have less children on the street. And if we can empower one woman or two women, that is our whole household. And that's what we are looking at. And I hope that SOO Foundation is going to do that. And any well-wisher who can be able to partner with SOO, it would be an advantage to these women and children. And that's all I'm appealing for, so that maybe come next year at the same time, their life is going to, we could have touched a few lives here and there. We could have changed, taken somebody to school, empowered a woman to take care of her children and even other children. And that's all we are asking for. So I'm hoping and praying that other Kenyans out there who have money to spend can spend it on the needy children, so that instead of going to wait for them to be on the street, they can try and make sure that they are not on the street. They are educated, they are fed, and they have a roof over their heads. Thank you very much. Le gidwa gipidi nyithindo mia achiel. Nyithindo biro mang'eny kaka sani gipidho nyithindo mohingo 200. To nyithindo chiemo ma nyithindo dhi kamor koro kata wuoyo ok giwuo kod ji maber. Giwuo kodwa maber kata kaka mor achiel gihoyowa. Koro momiyo waneno ka soni ober onyalo konyo. Ma kende gimomiyo amor kod nikech en yo landwa. Noyudo Mama Sarah Obama mawadhi ok notamre konyo nikech nowacho ni gima gitimo en konyo nyithi kiye mond liete. Koro kibiro wanyalo support to mana ka in be yie konyri kodwa nikech wanyalo yie no chulo ni fee to kokidwa dhi school okinyal dhi school. Okinyal about SOO. Mane winjo Mama Sarah Obama not SOO, Mama Sarah Obama. Wadhi to yudo ni Mama Sarah Obama partner gi SOO to ginyalo konya. Gichako puonja kane form 2. Though there were some challenges as an orphan, ninyalo nakaloga kaka neonge iyudo ka idhi e school ionge gi taya nikech idak gi shosho kacha okinyal idhi e school okinyal duogo idhi somo. So Mama Sarah Obama no provide solar system mane kora nyalo yudo kaka somogo to nachako gi day school nikech kane noluonga high school to nanyal yudo fee mar dhi high school tachako gi day school to kana timo maber ne giwacho ni koro gitera boarding school mondo ayud thuolo maber mar somo mondo gine my potential. So sekonya mang'eny gichulo na school fee gi provide ni Karamogi ani longani Winnie Atieno joga osiepena ong'eya ni luonga ni Winnie Asam Nyarasam to an ane mbalariany mar Moi University kendo atimo somo mar counseling psychology ne riek kane primary to gweng'wa en gweng' ma nyiri oseng'igo trend mar ni nyiri we school. Gweng' mane? Gweng' ma iluongo ni Nyadhi, Alego Nyadhi. Koro en gweng' ma nyithindo wuok e skul chon niwach teenage pregnancy gi. To Winnie ne en nyako moridre gi puonj ma be ni puonja matin kuom jonyuol to batimo class 8 bakalo maber. Koro paro ni wuok kae osekalo maber odhi kanye. Koro mane paro mane nega niwach karango background na and this person my jo by Biblia wache ni humble background. Lakini en gima jok moko be wacho ni oka kumodhier family modhier. Kona wacho ni to koro ma adhi timo na. An mana nyathi manyako jowoi be seti gweng' nyathi chochako ng'endre maber kendo dende yo. Koro anatim na. To ywak ni nochopo na ka ntie social worker mar SOO e gweng'wa. Ko biro to ang'ise ni anto mama asekala atimo nang'o to ng'isa ni nitie SOO organization miluongo ni SOO to wachgi
en puonjo nyithindo kaka in. Ok nang'eyo mang'eny ewi somo. To an kana winjo kar puonjo no to mane mana dwaro ahinya. Ng'eni modong' kok idwa ahinya to iwacho ni dhi gi priority dong. Takoni kara keta uru ya an aywak ya kata ka en timang'o. Abro timo mondo ukonya e somo ka. Ne gikawa noluonga lwak girls badhi lwak Gigo primary. Gigo la koro gichako koda se perform primary. To gichako koda secondary kanyo. Koro kanye nan nyako mosiko kaywagre. Nan nyako madak chung' e mbele ji mondo awach kata nyinga batie katieno nogono. Lakini nayudo confidence moro e somo ka. Gikos molure babe matimo e Moi University. Bako ni to gini okonya kony manade ni. Kar ka hocho kae anakony society nang'o mondo abe aduok ni so erokamano. Mano bende e kaka sowo osebedo ka konyo oganda kendo kuom maduong' ma gin godo en ni mondo oganda to jogo e kuma bende dwaro ni mondo omi oganda mamoko bende ondagi maber oriwre kodgi achiel kachiel e chenro machalo kama indi mondo gikony nyithi kiye kaachiel kod mond liete.